manyien mar bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling' NIS Noordin Haji ochamo muma kendo chago tich ayanga mabiro bang' jood bura puodho gwelo mare odhiambo manyoro. Haji kata kamano ni kod tich maduong' mar ting'o malo bad migawo mar NIS e ng'weyo maling'ling' e wi weche mag arita kwe kaka yo mar geng'o masira ma ikelo kod monje mag jonjore e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Chris Owino nigi ler mar wachni. E nyasi ma obagi kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, Noordin Haji ochamo muma kendo kawo kar Philip Kameru kaka ogai manyien mar obila mang'weyo maling'ling' NIS. I, Noordin Haji, do hereby swear by the Almighty God that I shall be faithful and bear true allegiance to the Constitution and Republic of Kenya. Jima bende osetiyo e bad migawo mar NIS e kind higa mar 2016 kod 2017 e kidieny mar Direkta e weche mag kedo gi timbe njore nigi ting' maduong' mar kelo lokruok e bad migawo no. I have full confidence that with the experience that you have gathered over the years, having worked in the intelligence service for many years and having served in other senior government positions, including that of the DPP, I am confident that you have assembled the requisite knowledge, understanding, and experience to be able to discharge your responsibility. Kage puodho gwelo mare, komiti mar od bura mochung'ne lweny kaachiel kod jo od bura nen kod geno maduong' ewi lony mar Haji e kedo kod jonjore mag Al-Shabaab e Nyanduat kaachiel kod jokuoge jamni e hoho mar okak. We cannot eliminate the scourge of Al-Shabaab and the kind of insecurities we have in this country unless we have somebody whom we have all a lot of trust in. This great son of Garissa County, a great son of Kenya, whose family also, Mr. Speaker, has served this country. His father, not just a senator, but also as an experienced administrator and security man in the past. And I do hope that the DPP Noordin Haji will follow in the footsteps of his late father. The Speaker, this House appropriates colossal sums of money. This House appropriates a lot of money year in, year out to the NIS. And that money is appropriated for the sole purpose of capacitating the institution for it to be able to execute its mandate without any hindrance. Noordin Haji bende nigi tich maduong' mar ting'o malo bad migawo mar obila mar NIS e ng'weyo maling'ling' e wi timbe mag jore kaka mago mane otimore e gwenge mag Shakahola. As we are all aware, the best decisions are made if you are armed with the best information. And therefore, we will be looking forward to using your offices together with all the other sectors of government to make the best possible information to our policymakers, to decision makers in government. Bad migawo mar NIS ne oyudo seyo mathoth kuom nindo e tijgi, gino mane omiyo ji mohewo 300 owito ngimagi e gwenge mag Shakahola kaluwore kod puonj magalagala mag Paul Mackenzie. Jodak e counties mag Samburu, Elgeyo Marakwet, Baringo, Turkana kod Laikipia ma osebedo ka onge kod kwe kuom thuolo malach bende oketo geno margi kuom telo mar Haji ni dhi miyo gi kwe kuom ng'weyo chenro mag